Yudo sponsor. Pong Nyasaye rego mos ndio to bi riedo kimisumba. Bwana mano swala nyeti. Bi riedo. Ok ni wadi biro maregnwa. Pong Nyasaye bi rego mos bi riedo kimisumba. Nikech kata mana suna makai ok mor. Rembi ng'ich chwa. Bati nyiso ni Ng'at mosenyombo rembe liet. Obviously, nikech nitiere companion that gima miyo rembe bedo maliet. Iwinja. To ng'ama misumba. Makupono no donjo kata mene kitado kata en mani sit onge dhoge. Sit nyalo complain nikech ong'ich wene jajuok. Iwinja. Misumba ne ngang. No, bed mos. No, ka bed mos. Wachi ni nyaka wawachi ne jogi kawuono. Ya misumba bed mos. Omena jok manie keny giwinjo matek, odak gi wacha. Moko be okasore kani rembe gi liet. Wuod nyaboro ler makende. No style mopang negi. No, jogi hinyore. Gini nego the sitting room. Ogila hinyore, jogi hinyore. We jiwo jogi okdhi nyombo soon. Nyiri ng'eny oko ka. Nyiri ng'eny left right nyaka imbo. Usenge. Bebe ng'eny oko ka. Maketho nyithindo gi. Mago to nosetieko kargi. Ladha gi gini. Koro jok machien gi emochaki. Iwinja. Koro wuod nyaboro asefwenyo gima mono jogi nyombo. Kind dichuo maler gi dichuo molil. Ng'e nitie dichuo molil maruko ka wi gari. To gi dichuo ma en kiyude, ode ogo dasta kende, oluoko kende, lepe oluoko kende, chielo kang'no ne. Dichuo. Ten gi dhako. Mana misumba. Misumba wuoye. Ema wuoye ni dichuo maler, to gi dichuo ma kibiro to ode olil, dise omene sufuria ichowi. Site gik okia ni to gino chieme karang'o. Ere kind dichuo ariyo gi maler gi molil maruko ma nyako nyalo dhi tedo ne mayot. Okay, nyako dhi limo dichuo. Nyako dhi limo dichuo to iyudo ka dichuo pang proper. Dichuo chiedo to nyako bedo dichuo chiedo ma nyako gomba. TV opange kona kamoro kacha mesa ler. Yani dichuo ler. Oten single kama lakini. En man mabati suit kama. Lakini kind carpet manie odni. Dichuo pangot ma kenyake donjo tiwe mani kuso nyako moruko ko akabanga. To kod ot ma mbelena. To gi ot ma otoruko ka wi gari. Sufriechni kaka notede kia ginene mbui matiti wi sufria. Mane ba dhako tede. Oko kata bara pedho wi ot, ginene wi kitanda, komo nywandore, ere kama nyako nyalo tede mapiyo e kind chuo ariyo gi. Dichuo maler gi dichuo maruko. Dala FM. Hello, Dala FM. Indan. Basta wasa seda bar kubra masogo. En ay bambe ni rukendo peles wonya rukendo fada ka fada ku tegno. Me unu konyo. Ukendo ku tegno. Wakendo kwa tegno tene nango. Yani ukendo kai ku ng'eny. Osida aduong. Kabasi ni tuo koda ipenjo kise to question mari mana nadi Dala FM ya sibyo mamene pare ni kambenya no malerno uno mera bon nyako dio tete kamulil to nyako nyake mapiyo jolo tapi tene nyako kudwar ngama ler odwaro ngama ler lakini bat ngama ler no mondo miyo nyoki kitiwe ni oyoto tek nikech ongelo songete do ngeti mukmo matinge sukrolil nyachune nyako nyo boke biewe koponi kelo wito nyaka dalwoko kende wach maduong' ni dichuo maler nosika ka misumba. Dala FM chakuna dogo ero sana okay pandemia mateni support gik mosida wacho magala ingana an baba ya yes yogo ero kamo nywande makubire de ogolo lewni oluoko dogolo sende oluoko ekong'eyo ni ng'ani ng'ama nyalo dak gi ng'ato ng'ama olil mogone dakno emohero erokamano Dala FM wantie ba wan makari usipna ati na nyathi makada lake poko titeni wadwa chunga ne kode town kacha ng'ama dang kwam sema ongera nyako ma dipe nyinge wo
Chamo jambo ni uwe. Dalafe. Abunya kwa kibada ndisa school ga. Padan unya buran tamner mana ko dasta kena to manyomboni. Nilari ko dasta kendi. Kina ko dasta kena basa ko dasta ko monyasa di fora ka fada. Ako monyasa to anyombo. To woni didi mo di nyombo kije igadi. Bani ka pero ngwen, pratin mane wanga podio. Moro be koro luore remo. L'amore mbwa nyondo. Unya bore. Yo mio che camolel, che ko biro ko ka to lel ka to ko danza yo ma chi ko danza. Chi vede le. Mano do. Di chalo mangane lel. Wana gwengwa kucha. Misubiri mineno mang'eny mikwanogo. Dark board. Wan gi punda moro kamoro ni Rock Hotel kichomo tingwangi. Punda. Siko ywak ne wasumbiri marang. Punda ywak ne wasumbiri. Ywak nango. Misomba kendia. Kio mo ni kalo kama misomba kendia. Maka jadako ka to ko ywagi. Jadako mo solen. To misomba ko gal. Kendia.